Yes. Jomoko dhogi ker wacho ni ker. Ker en achiel. Ker en achiel kende. Ker en achiel e piny Luo. Makmani kidhi ka Luo bende pod weche pod itiere. Ibro mana losi. Muomore wadonje, ibro mana losi. Wan kaka Ramogi TV ne wasingo ni nyaka wabwa ketie jodongo go te piny. Ma mondo wayudie ni to ng'ano makoro bro yie mondo giriwre kanyakla mondo gitero oganda mbele. To ker to nego bed achiel. Marito piny mangima mano yier gombulu en jatend piny. Koro jogo maluongo president ni ker. Ung'e ni president ok en ker. Ker en mar oganda Luo. En mar oganda Luo. Koro giluonge ni jatend piny Kenya. Nikech kata mana jo Meru ok luong president ni Njuri Ncheke. Ogiluonge kama. Mano waluongo ni the preserve of that particular community. En nying mar kom duong' mar jodongo mar dhoot moro. Yes, kamano. Momiyo nikech ing'eni do waluongo jatend piny ni ker to kata mana governors wagi. Bende dikoro waluongo ni ker ma Migori. Ker ma Homa Bay. To ok wanyal timo kamano nikech wan kaka oganda Luo ker en achiel. En mana ni sani to koro nitie ywarwa ma bende an gadiera ni Odungi Randa jaduong' kuma winjo wae to gi nyandiko Gadi. Ang'e ni gibro winjo chiwo kwayowa ni wabro dwaro ni gibedi e piny mondo gigo mbaka kaka jodong Luo mondo tok kanyo to gando wuothie kanyachiel kamano. Wach mangima mokalo nyakoro Mwajwang ma bende wayawo godo cheno ni ndio kinyi makawuono in bende kaka janeno wagoni erokamano maduong' mokalo nyakoro Ramogi kuom bedo kodwa kinde ka kinde kaka Ramogi TV kaka Senior J Bonyo wacho gi kweth mag tim mangima wasingo mar dhi nyime mi chenro maloko ngimani mami bedo gi paro manyien mi bedo ng'eyo mari medore ibedo gi ng'eyo matut kokalo kuom gik matimore alwora mari ahinya to ne menyo dongruok matimore e piny Luo nyakoro Mwajwang nikech ma e nyadhiwa ma momiyo waluongore e chenro mar James Labara ni 111 dhowa kitwa gi timbewa gi kaka wadak kaka jomochan